Duol mochung' ne keyo yedhe pacho ka KEMSA bandho piny owacho ma kauntis na pacho ka omenda maromo siling bilion 3.5. KEMSA okalo kuom jakom mar duolno kod jata tije makojolo golo kwa makamano mar yudo omenda mabiro konyo e chulo gope mag kauntis. Kaka yoneno ni chenro mag kauntis ok ochung' ne giwe kaunti ma Mombasa e kinde romo maneno ni chenro mag thieth ne ji duto oyudo sir motegno. Ka duol mar KEMSA to wacho ni nitiere yedhe moromo ne jotuo mag ayaki ma osebedo gi luoro kaluwore gi okang' mano okaw gi jatend piny Amerka Donald Trump mar ng'ado kony mar yedhego. Of course, there are issues that are on our way, issues of long outstanding debts by counties and other stakeholders that we do business with. We are in talking terms with them, and governors and the management of counties. We're really in talking terms to have these debts settled as soon as possible through very, very proactive measures, making use of the prevailing laws that have been enacted around the Facility Improvement Fund. We play a very, very critical role kwa hiyo program ya shisha kufaulu. Na nataka kueleza Wakenya ya kwamba sisi kama KEMSA tumejitayarisha, tuko tayari kuplay our role kuhakikisha ya kwamba madawa zinapatikana